Oyaore nyakoromo Gajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 20 dwe mar ang'wen higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Wan kod oboke adek kaka pile, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wadhi chako kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni who killed them, ng'awa mane onegogi. Who killed them, ng'ano mane onego ji ang'wen bang' ka ringre ji adek kuom ji ang'wen mane olal e kar dak ma Kitengela e boma maduong' ma Nairobi ne oyudi e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro ka oneg-gi kendo owitgi. Moro achiel nowith e bungu kaunti e gwenge machiegni kod kaunti ma Thika, kendo gino mosekelo penjo mathoth ni to ng'awa mane onegogi, ka ng'ato achiel kuom gi mapok oyud nyaka sani, kendo obila dhi nyime kotimo nonro ewi fwenyo ng'ama ne diponi onegogi, nikech ne onegi mogik e kar dak moro e Kitengela bang' mano juma achiel mokalo. Bang'e to koro ne oyud ringregi ka onegi kendo owitgi e gwenge mag Murang'a kaachiel kod Thika. Aito oboke mar adek loso e bishop mar od lamo mar jokopere ma Malindi mosebedo ka en machiegni kod jotend oganda jo-Islam mawuok e gwenge ma Kadhowadh Nam Chumbi. Ito oboke mar ang'wen loso e weche 10 makelo ywaruok ewi bil mar BBI. Inyalo nyiewo oboke mar The Standard mondo isom weche 10 makelo ywaruok ewi bil mar BBI to molo e kind jood bura kaachiel kod senators. Ito oboke mar 6, komiti mar od bura mochung' ne weche mag thieth odiochieng' manyoro ne odayo dho jalup jatend duond od bura mar Jubilee mano David tudruok mare kod kambi mar Kilig mane omiyo omenda maromo bilion 4 mar kelo gik thieth mag kedo kod midhusi mar COVID-19 ewi mibadhi mar KEMSA, ma omiyo ne kero timo lokruok ewi duol mar KEMSA kendo teng'o lwet mogo jakom kaachiel kod board members mag KEMSA ewi mibadhi mar omenda maromo bilion 7. Ito oboke mar 8 loso ewi ji 4 mane olal e gwenge mag Kitengela, mano Elijah Obung, Brian Oduor, Benjamin Imbal kaachiel kod Jack Ochieng' mane olal e gwenge mag kata kar dak ma Kitengela juma achiel mokalo. Bang'e odiochieng' manyoro ne oyud ringre ji 3, mano ne gin Elijah Obung, Benjamin Imbal kaachiel kod Jack Ochieng'. Ne oyud ringregi e gwenge ma Murang'a machiegni kod kaunti ma Thika, mano kilomitas karibu kilomita 100 kowuok kama ne onegi mogik mano Kitengela, kendo obila dhi nyime kotimo nonro ewi ng'ama ne pone onegogi kata gimomiyo ne poni ng'ato onegogi kendo rito ringregi e kaunti ma Murang'a kowuok e kaunti kowuok e gwenge ma Kitengela. Ito oboke mar 12 jo od bura ne otamore gwelo mar Mikae Fatuma Chege kaka ng'ano madhi kata jatelo madhi telo ne lai manyien mar somo mano CBC. Ito oboke mar 14 loso ewi jafwambo kendo jandiko mar Ahuma Philip Ochieng' mane ong'ielo e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag oduoko mag UEFA Champions League e kind Manchester City kaachiel kod PSG, kama ne Manchester City ochwado PSG gonde 2-1. Oboke mar 2 ni kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach oboke mar Daily Nation pod mana penjo ng'ano mane onego ji 3 mane oyud ringregi e gwenge kata kaunti ma Murang'a bang' ka ne onegi mogik e kar dak ma Kitengela. Kata kamano, achiel kuom gi miluongo ni Brian Oduor nyaka sani pok oyud ringre kata pok oyud kama entiere, bang' ka ji 3 mamoko mane gin kod e kar dak ma Kitengela ne oyud ringregi e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 3 obila ne oyudo ringre ji 3 mane olal e kar dak ma Kitengela
bang' kane onegi kendo owit ringregi e kaunti ma Murang'a. Ito oboke mar 4 loso ewi komiti mar od bura mochung'ne weche mag thieth mane odayo dhog David Murathe ewi tudruok mare kod kambi mar K-League mane omi omenda maromo bilion 4 e kelo gik thieth mag kedo kod midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 6 loso e pogruok mar paro e kind jo od bura mamalo kaachiel kod jo od bura mag Senate. Jo od bura maduong' mano members of parliament ne oyie mar goyo ombulu maonge timo lokruok moro amora. Kata kamano senators to ne oramo ni nyaka gitim lokruok ewi bill mar BBI, gino makoro kelo pogruok e kind jo od bura mag Senate kaachiel kod jo od bura od bura maduong' e pacho kae mano members of parliament. Ito oboke mar 7 en ni Laktar Stephen Karanja mano jakom riwruok mar lakteche ma od lamo mar Catholic mane otamore wach mar tiyo kod chanjo mar COVID-19 ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 8 lose ywarok ewi mwandu mar ker machon Daniel Toroitich Arap Moi maromo bilion 2. Ito oboke mar 9 loso mana ewi ywarok kata lweny kind jogo mani osedak kata ywarok mag keny kata gender based violence. Ito oboke mar 12 loso mana ewi jandiko kendo jafwamb weche mar ahuma e pacho kae mosenindo Philip Ochieng'. Ito oboke mar 14 bang' ka MCAs maromo 37 mawuok e kaunti ma Wajir ne osethicho oko gavana margi mano Mohamed Abdi. Sani koro orito ng'eyo chal mare e kinde ma senators dhi chako twak ewi chenro mar thiche oko mar apisi. Goro mar Katun nyaka pajo ndiko nyaka pajo somo be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation loso weche mag mibadhi kama doho mamalo ne ochungo kata ne otamo senators mag ka dhi chung' ne piny owacho e cases kata e buche mag mibadhi. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho oboke mar The Star loso ewi jago moro miluongo ni Patel en Muindi, en mochung' ni wang'o ringre yawago moseng'ielo rengo kendo iwacho ni otime kod passion, otime kod chunye duto, ok ni ichule. Mano tije mohero mogik, wang'o ringre jogo ma oseng'ielo rengo kata cremation kod dho ngere. Ito oboke mar 2 pod loso mana ewi ringre ji 3 mane olal e kar dak ma Kitengela mane oyudi e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso ewi Patel ma en tije maduong' en tij wang'o ringre jogo ma oseng'ielo rengo. Ito oboke mar 6 senators oramo ni nyaka gitim lokruok ewi bill mar BBI. Senators ma pacho kae ne oramo ni nyaka gitim lokruok ewi bill mar BBI motelo ne goyo ombulu ewiye. Ito oboke mar 7 komiti mar od bura mochung' ne weche mag thieth ne oketo e mbero maliet David Murathe mano jalup jatend duond od bura mar Jubilee kata jalup jakom od bura mar Jubilee ewi tudruok mare kod kambi mar K-League mane omiyo omenda maromo bilion 4 e kelo gik thieth mag kedo kod midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Ito oboke mar 8 senators dwaro ni piny owacho omed omenda kata omenda magimiyo ute tiegruok mag TVET e pacho kae. Senators ma pacho kae dwaro ni piny owacho omed ute thieth kata ute tiegruok mag TVET omenda ma osebedo ka gimiyogi e pacho kae. Ito oboke mar 10 migawo mar thieth mar pogo nets mag kedo gi landruok mar suna kata mosquito nets e pacho kae bang' nyiewogi kuom omenda maromo milion 15.7. Oboke mar The Star gin weche tuke kama dhi miyi weche tuke e yor adimba koromo saa 11 ma midhiambo. Mano bende makelo giko nonro mar oboke jumani. Ka Ruoth oriti kendo ritowa, to warom kendo
e juma manyien. Ibed gi weekend makare. Nyinga Chris Owino.